Magi advice kata mana pinje maoko area mag research mag natural products. Rokamano miwa process achiel kachiel mar ng'iyo yath. Nitie tieng' ariyo mar yudo yath kwa timo research marwa kwa ng'iyo to yadhni en yath ma nyalo bedo yath maber kose en yath ma nyalo kelo shida. Angolo mokwongo en yath mwadhi wan wawegi wadhi e bungu to wadhi to harvest wa collect e bungu wang'wede to wating'e to wakele e lab marwa e laboratory marwa. Koro sama chopo e laboratory cha mokwongo watimo gimiluongo ni identification. Nyaka ing'e to yadhni kata king'e nga in iwuon to sami kawe cha nyaka ikel jo mong'e wachne en machacha en kata ka en moro iluongo ni yadh nyaluo manyalo wacho ber en ober mwang'enga cha to sama koro jogi osong'iye bowacho ni mae ober timiye gimiluongo ni voucher number. Nitie namba ma special mabedo iluongo ni voucher number ma namba no bedo ga deposited e East Africa Iberia as a sample ma ng'ato nyalo wacho ni yath munung'iyo ni en yath mane adwaro the exact to dhi namba ne East African Iberia timiye ndama da to dhi to kawo the exact mondo dhi ocheck oyud to gima jo Kemri gi wacho en correct or gima jo university gi wacho en correct. Koro kwaso timo voucher specimen mwaso ng'en ma e yadhni aye wachako koro science marwa to science marwa chako ga gimiluongo ni idhuluwa kenwa iluongo ni identification mar iluongo ni phytochemicals manie iye. En gimoro ma dwa nyisi to yath ming'wedo ma midwa pimo yadheni ang'o manie iye gima nie iye manyalo miyo bed yath gin ang'o. Koro kwaso ng'iyo wang'eyo ni gige manie iye wadhi e step mar ariyo or mar adek actually. Step mar adek en koro ng'iyo to gik manie iye gik manie yadhni kaka walose ni en safe en gimoro ma nyalo hinyo ng'ato en sum. Koro kwa pimo nitie systems mag biology mwang'iyogo nitie gik miluongo ni cells wapidho gi gimiluongo ni petri dish to kwaso pidho gi to wang'e kaka wakoro wa mix to wang'iyo to waneno mammalian cells mag dhano wang'iyo safety kwa yudo ni yadhno en yath manego cells ka research wa kuom yadhno gikno kanyo nikech kuom science ber ilos gimo ma ok chieth lakini en safe. Gimo ma ok safe ok ber mondo idhi go mbele kiketho wakati nikech en gimo ma already so neno ma nyalo bedo sum. Koro mani weri gine yedhe ma samoro bedo gi side effects side effects maricho ma nego gimoro mano koro yath ma ok ber. Koro research ni koro iweya idhi ng'iyo machielo to ok ober to wadhi e stage mar ang'wen. Stage mar ang'wen en koro gimiluongo ni ng'iyo to yadhni tiyo iluongo ni efficacy gi kizungu. Ma koro kanyo nitie bende kaka watime e lab ma nitie cells bende ma wang'iyogo tae kwatieko mar cells wadhi e cells mag dhano lakini ok dhano owuon watiyo kod mammalian iluongo ni mammalian cells. Nadwa penjini gologi kuom bas wagologi nitie mag dhano be watiyogo ti mag dhano ok tek yudo kata sani kidwero lwedo kata igolo cells to idhi to koro kipidhogi kigrogi ok en ng'ato ok ngima da inyalo gologi kata kuom ng'ama ngima kata mana remo ing'e remo be gin ga cells koro kidhi to ipidhogi igrogi to koro gibedo mang'eny kiso gibedo mang'eny to koro igolo matin timo research igolo matin timo research or inyalo tiyo kod cells minyiewo. Nitie cells minyiewo ma nitie iluongo ni African type culture collection ma idhi tiwacho mana nana dwaro ilani to mane ma giuso ni koro cells go nitie. Koro kwaso timo kuom cells kwa neno yadhni ero utiyo kachande wakawo cells bo wamiyo tuocha wa infect gi tuocha to koro wamiyo yadhwa ni mondo wane ka cells go bedo change waneno ka chango chan bas yath ero ber. Koro wadhi e le animal wachako matincha wachako kod encha mouse okeno yeyo oyeyo ni maduong'ni fuko oyeyo nitie moro matin miluongo ni mouse tae nitie moro miluongo ni rat to kene fuko kosona jo South Nyanza luongo ni fuko en matin kabisa nyalo ga ni athi oyeyo to lakini en matin iluongo ni mouse. Koro ichake gi mouse. Koro mouse no imiyo tuo ma idwa chiedho ni tae imiyo yadhni
nitie systems miluwo kanyo. Ting'iyo, tirekod, samoro mouse no tho, samoro ngima amano. Kiwuok kanyo tidhi the next stage, idhi rat. Rat koro maduong' eyo marachar, ok en marateng' moro manie odwa chai. Koro kisong'iye rat ka, koro ipime ng'iye, ineno ka onyalo ti. So isomiyo rat ni tuo, koro ipimo yadhe ichiedhe. Ai kiwuok kanyo tidhi e guinea pig. Guinea pig en kaka pig kod anguro matin. Nitie anguro matin kod anguro maduong'. Anguro ma jayuth. Nitie anguro ma iluongo ni guinea pig ma lab. En otin to be ichame. Ichame obende, lakini en otin. Koro idhi e guinea pig no. Koro kanyo ing'e ni guinea pig koro ichako luwo trend ma dhi ka dhano. Nikech guinea pig chomo ka dhano. Guinea pig ing'e ni king'iyo physiology mare, king'iyo kaka rembe chal, chwech mare ochomo ka dhano. Koro ing'iye kanyo kober. Koro kiwuok ka guinea pig to koro inyalo dhi gimiluongo ni kata inyalo dhi e monkey, ong'er, or inyalo dhi e gorilla. Koro sudo machiegni. Koro kisong'iye ong'er, koro ing'iye gorilla. Bim. Bineno ni yath ber. Koro bim fine. Koro idonjo idhi wacho ni clinical trial stage 1. Clinical trial stage 1 idwa ng'iyo mana safety mare. Ber ma yadhni kubed gimo manyalo hinyo dhano. Ai kisotieko stage 1 to koro idhi e stage 2 ma koro idwa ng'iyo efficacy. Idwa ng'iyo ko onyalo chiedho. Kendo idwa ng'iyo to onyalo chiedho ganda marom nadi. E period machal nadi. Ai kiwuok kanyo me bende itimo iwacho ni formulation studies be ing'iyo. You will wacho kamoro somewhere ni kisotimo research ni kuom animals gi inyalo koro chako timo gimiluongo ni formulation ing'iyo to yadhni dware kiwango manadi mondo chiedh tuo michiedho cha. Koro itimo formulation to koro ing'e dose, ing'e amount monego mi mondo chiedh gimoro. Koro kisotimo kanyo titimo koro human stage 1, stage 2 and stage 3. Stage 3 koro kichopo to koro kikokalo kanyo koro idware no yadhni obed registered. Mondo obed registered by the Pharmacy and Poisons Board. Nying koro nyaka bedie. Ai gik moko kaka quality, wan kad Kenya Bureau of Standards monego bed ni ng'iyo quality magini. Nitie processes manyaka gi check. Sama iloso yadh cha kapok idhi tere for these studies maso wachogi. Nitie good laboratory practices. Jowa dholuo wacho nade. Mana nyaka process ni kadh through. Kokadho through nitie KEBS, Kenya Bureau of Standards mabiro ga to inspect stages gi. To give me stamp margi ma KEBS, Kenya Bureau of Standards manyisi ni gini en good quality. Then obedo registered by the Pharmacy and Poisons Board. Koso obedo registered. Ai koro ibedo gi thuolo mar koro invention mar yadhi misoyo loso ni. Nyalo wuoyo kod any pharmaceutical company mondo lose in big scale. To obedo available in the hospital. Koro mago stages atemo ruyo, atemo okawacho in detail, lakini mago steps ma yath nyaka kal mondo bed yath manyalo bed e hospital. Koro